Manak manya korom ga jongo kinyi majaber chintere kadek du marario higa maral fareo gi prario kodade kamora mora mintiere arwa kini machiegni ma en tuak mokwongo chenro mar rupenya tuak mabedo chako sani mano kosekadho dakika 16 tok saa 1 mar okinyi makawuonya korom ga jongo adwaro mar mondo mi wago mbaka ahinya kaluore kod kuonde thidhia mwantiere godo e gwenge magwa makaluo mabende gidhongere ongere kaka wetlands. Parni chieng' tarik 2 mano odiechieng' manyoro mar higa ka higa chakre higa mar 1971 piny mangima jahingo odiechieng' mano mar hingo kuonde thidhia. Bende wang'eni e Kenya ka wantiere gi thidhia mopogore bende waseneno kramna achiedh nade makoni kod kocha ma bende thidhia makamagi nitiere godo ka bende jopiny samoro bende donje kramna thidhia makamagi magede mapure okinge makamagi bende waseneno kramna kinde mosekalo osebedo ka kila achiedh nade ahinya ni nam lole wantiere gi aoche mopogore ma bende nitiere e kinde thidhia makamagi wantiere kod rech kanyakla kod lemo pogore ma bende tinde osebedo kata mana kadar dhi kata mana e mieche en ang'o mok timre. Parni inyalo mana oronwa ote nyalo oronwa kokalo e lai magwa mag ote machuok 2-6-000 mbui mar Facebook iyudo wachiel kachiel mano Ramogi TV an bende tudri koda mbui mara Facebook Twitter iyuda @sharononga isomane paro ni thidhia mabende wantiere godo ahinya gwenge magwa mag kaluo wanyalo rito gi nade to ber mage mabende wanyalo yudo kaluore gi thidhia mabende wantiere godo. Okinyi makawuono kan kenda e studio nyakorom ga juang okinyi makawuono ado tudra gi jatend migao mochung' weche mag aluora gi pie kaunti ma Homa Bay mong'ere kaka Joash Olo mabende biro bedo ka tudra godo achiel kachiel. Daktari kinyalo mna winja amusi ni misawa mokwongo kaunti ma Homa Bay ochio nade? Misawa kaunti ma Homa Bay ochio maber kendo waneno ka Nyasaye oritowa okinyi makawuono amor bede budho mokinyi makawuono. An Dr. Joash Alo ani matelo ne migao mar pi kaachiel gi ler mar gwenge to gi yore mag ler mag taya. Ero kama na inya daktari wawinji e yo makare. Mana kachako nikech daktari odiochieng' manyoro bende nwaneni kata mane Ramogi TV kane jafwambo maro e kaunti ma Homa Bay Ali Abich bende na dayo dhogi ahinya kaluore kaka inyalo rit thidhia e gwenge mag Homa Bay. Kachako mana gi kaunti ma Homa Bay ong'eni kaunti ma Homa Bay nitiere gi thidhia maduong' ma Ondago. Kopogore gi mano akeni thidhia mage kopogore gi Ondago mantiere kaunti ma Homa Bay. Erokamano Homa Bay nigi thidhia mang'eny. Wan gi thidhia ma Kawino mabende yudore e gweng' moyugis. Wan gi thidhia mabende yudore e gwenge mag Mfangano. Wan gi thidhia mayudore e gwenge mag Ndhiwa. Wan gi thidhia mopogore e piny Homa Bay kendo ging'eny man kod konyruok ma wagombo ni mondo oganda ong'e kendo giriti. Nikech thidhia go e yore mwanyalo yudo go pi maler kendo jopiny nyalo konyore. Omiyo thidhia go ng'eny kuonde duto manie Homa Bay County biro yudo ka gweng' nigi thidhia ma sama koro piny otuo kendo oro nitie kama jopiny nyalo dhi kendo giyude konyruok e yor pi. Chutho kramna daktari thidhia kramna king'iyo kramna kor gwenge magwa obed kramna kaunti ma Homa Bay kuom ranyisi mabende iwuoke oyudo ka thidhia makamagi ojuanga chieng' mabende ihingo odiochieng' dhialo kramna hingo odiochieng' thidhia ema thidhia makamagi samoro ojami maino ahinya kini kaunti ma Homa Bay kwachakore mana gi thidhia mano maduong' ma Ondago mabende nitiere kar chung' od bura ma Karachuonyo en thidhia mabende ojuanga ineno kanyo kata mana ka jodak bende odonjo kramna thidhia makamano pure gede rocho kramna chenro mag thidhia akeni kwanyalo machaka keni kaunti ma Homa Bay timo ang'o mano mar rito kuonde thidhia mopogore. Erokamano kaunti ma Homa Bay kotelne gi sirikal mar moluor Gladys Wanga osetemo matek ahinya mondo warit thidhia e yo machalo kama. Sirikal osendiko jomolony miluongo ni environment officers kendo osetergi e gwenge duto ma waluongo ni sub-county saboro. Sub-county ka sub-county nigi
environment officer matije en rito neno ni thidhia ji oko odonje moketho kaachiel gi yore mag yien kata forest. Omiyo Homa Bay wasedhi nyime ahinya kuom neno ni jotich go yudo thuolo mar goyo mbaka gi jopiny e kinde duto ka giwuotho e gwenge kendo gineno ni omi thidhia arita makende. Nyoro kanyo wan ondago, thidhia mondago nyo wabedo piny kod twak malich ahinya gi jopiny kendo nyo gineno adier chandruok ma thidhia nigo kendo ni en gima nikare mondo oganda ma joluo ong'ad guok ni sa ochopo makoro nyaka warit thidhia nikech thidhia ni kod konyruok mang'eny ma jopiny biro neno kendo gineno to ka ok orite to wadhi bedo gi chandruok e ndalo mabiro nyime nikech thidhia nogo bende makonyowa e rito e yamo maber kata ler mar kor lwasi makoro wachandrego e yor climate change. Omiyo nyo watwak to nyo en twak mar kaunti duto ni wawuogi kaka oganda mar Luo mondo warit thidhia mekwa. Erokamano nya daktari, chutho kata mana ka oganda neno lobe kata mana lope ma bende thidhia ma kamagi nitiere. Thidhia nitiere lope madongo dongo. To bende kata mana kineno kinde ka kinde odiochieng' kodiochieng' oganda bende konyore, medruok nitiere mago mag population kata mana kwan oganda e pacho kaendi. Koro lobe ma bende thidhia nitiere gi ema samoro neno ka koro ji donje. Mana kinyalo mna nyiso jopiny kaka jatend migao mochung' ne weche mag alwora gi pi mane kaunti ma Homa Bay ber gi rach mar bedo gi thidhia. Wachaka ne gi ber mondo jopiny ong'e. Erokamano. Kapok awuoye wach ber yiena mondo anyis jopiny. Chik mar Kenya wacho thuolo ma jopiny onego chore machiegni gi thidhia. Nitie lo manie kind thidhia kaachiel kod kama ji nyalo dake miluongo ni riparian land gi dho ngere. Chik wacho ni ipimo lach mar thidhia tigoyo nyadiriyo eking'eyo kama onego ichak tie yor pur kata yor dak. Manyiso ni ka thidhia en mita 6 kata okang' 6 to dhano ok oyiene chorore machiegni gi thidhia kuom mita 12 kata okang' 12. Nyiso ni loka kocha gi loka koni jopiny onego ng'e ni gidak mabor gi thidhia kuom pim moketi e chik. Mae en gima wadwa ni jopiny ong'e. To ka biro e ber mar thidhia, achiel, thidhia konyo miyo pi bedo maler nikech ochungo pi. Sama pi ringo kadonje thidhia oting'o gik mang'eny. Te wi thidhia wan kod lum moti e wi thidhia. Lumbego konyo e miyo pi bedo maler. Miyo pi mar thidhia en pi maler ma ok nigi chandruok ahinya nikech osechunge e yore mane Nyasaye oketo. Wach machielo, wan kod le modak e thidhia. Lego gin gik mabeyo ne jopiny. Nitiere minyalo yude e thidhia machalo kamongo, mago kamongo kod mumi. Ka ok warito thidhia, wabiro wito rechgo kendo ok wanayudgi kendo. Wan kod kute ma nyithindo somo e sikul, to ok ginyal nenogi gi wang'gi, iyudogi mana e thidhia. Omiyo sikunde duto ka gidwaro ni mondo jopuonjre one somo magisesomo e klas ka gibiro oko e pap miluongo ni field work, gik magisesomogo gibiro mana yudo e thidhia. Gimachielo, wan gi winy modakie thidhia. Winygi bende nyalo kelonwa joma wacho ni joma bae kor piny kata tourists. Sama gibiro wabedo kod yuto kaka oganda mar Luo. E thidhia kanyo bende kaka sewacho nitie thuonde moko ma joma somo nyalo neno mane buge to pok gineno. Gidak e thidhia kendo kaka Homa Bay
wan kod mbalariany maduong' miluongo ni Tom Mboya. Dibed gima ber ka sama gisepuonjo nyithindo e mbalariany to gikelogi oko mondo gine gi wang'gi gigo duto mipuonjogi ka gin e mbalariany. Omiyo gik mang'eny wanyalo yudo thidhia. Thidhia bende konyo e rito kor lwasi. To wach machielo en wach mar yudo pi. Ka ok warito thidhia to pi biro bedo matut ahinya mondo yudi. Nitie gima kisungu luongo ni water table. Gwenge ma thidhia nitie mang'eny, pi inyalo yudi ka ok okunye matut ahinya. To gwenge maonge thidhia, pi koro dhi matut kendo bedo garama ne jopiny. E kinde ma koro wan gi oroni, yot mondo mi jopiny odonje e thidhia, to kokunyo mita ma ok ng'eny kata na par, ibiro yudo ka pi wuok kendo mine kaachiel kod joma gi jamni monego modh pi biro yudo pi e thidhia. E thidhia kanyo bende nitie gik madongo manyalo konyo e yore mag gedo. Nitie lum madongo e thidhia minyalo chwe godo par, kendo ka ji osechweyo go par to giuso kendo giyudo yuto e kinde makoro yore mag tich chendo. Wan kod udi moseger maber kod thidhia, kendo ka wadhi e gwenge madongo e kinde ma piny liet kama, ji mang'eny ogombo mondo gidhi e magawa moger kod lum moa kuom thidhia go. Omiyo nitie beyo mang'eny kuom rito thidhia moloyo ketho thidhia. Omiyo wakwayo jopiny ahinya, jo-Ramogi e jwang', nyikwayo Ramogi e jwang' ni warituru thidhia, nikech mano en ber ma wan go kinde duto. To kendo ka warito thidhia, to mana kaka asewacho, le manitiego nyaka joma biro bang'wa ka chieng' moro wasebedo maonge ginenegi. To ka ok waritogi, to nitie le moko ma ne ok orit gwenge maber, omiyo gilal nyaka kawuono. Joma tindo somogi asoma e buk to ok ginyal nenogi. Le moro nitie ma jowasungu luongo ni orangutan. Orangutan ni tinde ok nyal nene nikech gwenge ne ok orit maber, omiyo isome e buk to ok nyal nene. Akwayo jopiny ni wayie mondo warit thidhia. Erokamano. Erokamano ahinya daktari, lero negi e yo makare. Samoro bende wacho ni ka joma nigi itgi bende winjo, nikech TV mar Ramogi bende kinde ka kinde bende wajakelo jolony mar mondo mi opuonj oganda ahinya kaluwore gi thor weche mopogore opogore ma wantiere go. Diwacho mathoth ahinya kaluwore gi ber mar thidhia. Ber mar thidhia achiel kuom ma bende wacho ni konyo jopiny yudo pi. To e kaunti ma Homa Bay inyenye kar dak ma Karachuonyo kanyo bende kinde mokalo kata mana wach ma bende nwakelo nyakwa Ramogi e jwang' e weche manyien. Nitiere nok mar pi ma bende thago jodak ma Karachuonyo. Dibed ni nagi puro e thidhia kata mana e tok chik ema bende kelo negi achiedh nade ma kamato nam bende nitiere kanyo machiegni. Keni diwachang'? Anyalo wacho ni gimomiyo gwenge mabor gi nam chandore yore mag pi en ni waseketho kuonde ma pi ae. Nitie kuonde ma ji osedonje kendo gidak. Achiel kuom gi anyisou thidhia ka ji odhi mogede. Nyo waneno ondago kanyo ka ji obokore mowang'o thidhia mar ondago. Sama wawang'o thidhia makoro tuo, ok wabibedo gi pi, nikech mago bende e yore maore ma pi ukalogo kadonje nam. Machielo gin chandruok mar yiende ming'ado. Jomodak ma ok bor ahinya gi thidhia, ka giseng'ado yiende makoro lowo dong' nono, ma ka koth chwe to lwar e lowo to yweyo chuodho duto tere i thidhia, mano bende miyo lowo pong'o thidhia, omiyo wabedo kod chandruok mar pi. Wan kod gwenge ma bende Nyasaye nochano ni ema nyaka wayudie pi. Kidhi e piny Kasipul, wan kod got moro biluongo ni Kodera. Kodera kanyo en kama pi wuoke mang'eny ahinya. To chandruok ma yando bedo en ni jopiny nodhi mong'ado yiende. Kae to koro waketho thidhia mane ka okunye pi kata kichomo pi to nyalo ringo machop mwalo.
koro wakwayo jopiny. Machielo en puro machiegni kod thidhia. Sama wapuro machiegni kod thidhia, to wakao fertilizer kata mbolea to watiyogo. Mbolea ni ka koth ochwe to yweyo mbolea otere thidhia. Thidhia ni ema dhok bende modho. To ring dhok moyang' ma bende mbolea osedonje gi ema wachamo. To gikelonwa tuoche machalo kaka kansa makoro nego jowa mathoth ahinya. Pi ma bende oolie gik ma ok beyogi, yedhe ma ok ne ochan mondo dhano cham, wan bende wamodhogi ka gidhi e nam, kendo giduogo gimiyo ngimawa ok bed maber. Omiyo wakwayo jopiny ni ok ber mondo wabed gi gik machalo tije ma dhano timo machalo mag gedo, machalo mag pur mondo tim machiegni gi thidhia. Wang'eyo ni nitie ywak achiel ariyo to gin matin kuom chandruok mar thidhia. Daktari, kata mana kapok daktari Kiminja, kapok odonjo kata mana e rach samoro madibede kata mana e thidhia. Walose kata mana kotenre koda achiedh nade machiel mabende na iwacha hinya kaluwore gi ber mabende bedo gi thidhia nitiere godo. Ni wacho le mag bungu, iwacho kaka thidhia samoro nyalo bedo gi le machal kaka thuondi, ma samoro nyalo kata mana konyo godo jogo ok mantiere gi tiegruok mopogore opogore mar somo kit thuondi makamagi. To bende thidhia ka koro dhano kata mana jodak odonje mabede orocho chenro mag thidhia, ineno kata mana ka thuondi makama, le mag bungu mopogore opogore wuok e thidhia ka koro dhi kata mana e udi, e dendli mar ji, mano mong'ere kaka human wildlife conflict. Akeni mano de wach yango nikech kata mana kinde mosekalo wajathoro winjo buche makamagi. Mano en adier ahinya nikech ing'eyo ni le bende nolosnegi kama gidakie, to dhano bende olosne kama odakie. Sama waseketho ne le kama onego dagie, nyaka koro many kama onyalo dakie. Sama omanyo kama onyalo dakie, nyaka ang' oked kod dhano nikech dhano emodhi oketho ne kama onyalo dakie maber. Achiel kuom lego onyalo bedo thuol, nikech kiketho ne thuol kama onego dagie, thuol ohero kuonde machalo thidhiago nikech kuondege manigi kute monyalo chamo, to kuondego be kuonde mang'ich. E kinde mag oro gi ka koro thidhia waseketho kako ndago, thidhia mar ondago manyo wayudo ka jopiny moko nyocha owang'o. Sama giwang'ogi to thuondego koro wuok kanyo. Sama giwuok koro gidhi e gwenge, kendo iyudo ka samoro gichamo nyaka le mwadak go e dala. Thuol nyalo chamo nyaka diel mane japur oiko mondo okonyrego. Omiyo thidhia ka warito to biro miyo ok wabed kod lweny gi le, nikech le bende ka odak maber kuma nochanne to ok onyal bedo gi kedo gi ng'ama chielo. To bende kaka asewacho, nitie le manyalo kelonwa mwandu. Nitie aina wan kod winy ma kanie e wi thidhna to ywayo ji kendo ji biro machiegni. Ndalo moko kama ne wawacho ni thidha mar ondagoni, ne wajaneno winy moko ma samoro ineno mana Naivasha ma jo Kiingereza luongo ni flamingo. Nitie kinde mane gibiro kendo gipiyo kanyo kendo ginyalo bedo mogwar ahinya. Kuom awe marach nikech jopiny ok oserito thidha, ne gidar ma gidhi. Koro sama ipuonjo nyithindo makarachuonyo gimiluongo kata winyo miluongo ni flamingo, to garama bedo mapek nikech koro nyaka tergi nyaka Naivasha, eka gidhi nyaka Nakuru, eka gidhi gine gimiluongo ni thidha ni nam ma Nakuru kata ma Naivasha. To ka warito thidha maber, ginyalo dak. Koro ok wabed gi garama maduong' kidwa ting' nyithindo kata joma somo e mbalariany ma Tom Mboya ka giwuotho mabor mondo gidhi gine mago. Omiyo nyaka wane kaka warito thidha mondo beyo gi duto bedi. To maduong' moloyo ni mondo kik wabed gi kedo ka achiel gi le ma owinjo beno dake e thidha, nikech koro gibire miere mwodake bang' ketho negi kuondegi monego gidagie.
Erokamano ahinya daktari, mano daktari Josh Olunya Koromga Juang mabende podwa sumo godo paro ahinya kaluore kod Rito kuonde thidhia mago mong'ere kaka wetlands. Aneno ka moko kuom mbui mar Facebook penjo ni thidhia to en ang'o? Thidhia gin wetlands ne Koromga Juang. Kokamano aneno ote magi gisani adaro mar mondo mi akaw yweyo wa mokuongo e twak chenro mar rupiny ka taduogo kod ote magi mabende intiere godo ne Dr. Josh Olu mabende en jatend migawo mochung'ne pi kod aluora e kaunti ma Homa Bay. Kik dhi mabor. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. What of it easy? Request and it shall be given. Wangni wakelo ne request kende yani ni yoro text, yoro message. Number ma studio en aria deka uchelo no. Ma entie dero, the house of Rumba. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. This your girl's favorite DJ. Usiogope kujiachilia, kwani iko nini? This is how I enter. Oh, return of the monster. Bado na kill, bado na leta disaster. Yeah, baby. I'm always in the top fire. DJ Vunja mifupa kama bado meno iko. And wherever we go, need anyone as I need show. Vibe Zone, baby. Enjoy music mix kali kwenye view sasa wakati wowote mahali popote. Wazidi kusikia viba. Angela, am I the one scheming? Am I the one cheating? Or you just don't feel me? When did you release Angela? Angela was December 4th. I mean, I expected it to get to millions because it's a fire song, but the way it's moving too fast, bro. This is my first time hitting almost like almost 500,000 on both audio and video. Angela was just a figure of speech of just explaining the kind of woman you like. Nikap reference here, the type of girl you like. Kenyan artists, you have this tendency of thinking that kuna shortcut. You know, that you know, you just like me because I'm an artist, because I have fire songs and it's na pop up on Nairobi. Once that mentality tapotea, I think you can go places. The likes of Sauti Sol, Otile Brown, Nyashinsky, those are artists who actually break in the barrier. But the way they carry themselves, you can tell they respect their craft and they respect the fact that they are brand. So that's the thing I'm also trying to emulate. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Dakika en 40 tok sa achiel mar okinyi machiegni okang' mar ariyo e twak e chenro mar rupiny. Pod wadhi nyime gi twak makama okinyi makawuono ka bende thund wach ma bende wantiere godo en yori kaka wanyalo rito kuonde thidhia ma bende wantiere godo. Chutho nyaka Ramogi Juang po nono ni idak
e alwora ma bende thidhia nitiere nyakwar Mgejuang twak ma bende osebedo kwa odhigo do nyime gi daktari mano Joash Olo mano mar jatend migawo mar weche mag pi kod alwora e kaunti ma Homa Bay paro mopogore ma bende osebedo ka osomo ahinya kaka wanyalo rito thidhia. Pono nyakwar Mgejuang samoro in jala ma osebedo samoro igedo e thidhia, ipuro e thidhia e tok chik, bende sebedo kata mana kiwinjo chenro makama, achiedh nade mopogore ma bende ikelo ne alwora, achiedh nade ma bende ikelo ne le, achiedh nade ma bende ikelo ne in iwuon. Koka mano isebedo kiluwo chenro makama, nitiere ote mathoth ma bende moko kuom gebro somo achiel kachiel. Parni inyalo medo somonwa paro kokalo e lai magwa mag ote machuok 23600 mbui mar Facebook bende yudo Ramogi TV mar mondo mi somnwa paro kaluwore gi thund wach ma bende wantiere godo. Ote bro somo achiel kachiel kwa dhi nyime gi chenro makama. Daktari bende kiwinje yo makare ibro bedo ka ikawo moko kuom ote samoro penjo ma bende jopinya nitiere godo. Sam Jakom iwacho ni sedonjo kaka pile. Jotelo jopiny duto ni kod tich mondo orit kuonde aina gi. Nyaka waduto wakaw responsibility. Mano ote makare. Injinia Lazaro iwacho ni karachuonyo kod kanyada dala ni kod kuonde thidhia ma ok orit maber. To kata weche pi machendogi can be a forgotten story. Karachuonyo ni kod Simbi Nyaima, nitiere kod Bala, nitiere kod Nam, Kanyada ni kod alwora, nitiere kod Aora Pundo, but dala ka jaduong' Alfred Nyambok yo Maguje. Mani wacho thidhia mopogore ma bende nitiere yo karachuonyo. Nicholas Otieno Joey iwacho neno Ramogi TV ka intiere Ugunja. Inyalo wacho ni wanyalo pidho alode kata mana nduma e kuonde thidhia. Daktari Joash biro bedo kanyiso apo nono ni pidho nduma kata mana alode thidhia bende ber. Jackie Nyarmudi wacho ni good morning Sharon and team Rupenya. Dala wa game nitiere puothe wa moko man but River Yala kendo gin swampy lands. Chon ji ne weyo giga mana kamano but tinde wapidhe nduma mago arrow roots. Mapigni nodok chien kabisa. Aya. Ntie janeno mabendo wacho ni swampy places ji opidhie gik mamodho pi, but we will be safe. Otherwise, amor gi twak ma ukelo. Erokamano ahinya. Dibedi ni mane ote mogik kapod wadhi nyime gi twak makamano. Erokamano ahinya. Daktari arwaki e twak kwa dhi nyime gi twak makama isewinjo ote ma bende asoma. Kene gin make ma inyalo duoko mapiyo? Erokamano. Adwa kwedo wach mar pidho lot machalo ma wachigo machiegni gi thidha, nikech alotegi ka gipidhogi gibiro tiyo gi fertilizer. Sama gitiyo gi fertilizer, ka koth obiro, fertilizer go gibiro yweyo madonje e thidha. Mar ariyo, ka opur machiegni gi thidha, ka koth obiro, koth biro yweyo lo machiegni gi thidha madonje e thidha kato dino pi. Omiyo ka yie nonego pur otim machiegni gi thidha. Gima wanyalo pidho machiegni gi thidha en machalo yien odundu, nikech yien odundu en osiep pi, kendo yien odundu konyowa e kelo pi mondo bed mochungi maber mar modho. Yien odundu bende wanyalo tiyogo e loso kombe gi gik mamoko kendo yore mag gedo. Omiyo yien odundu en gima nikare. Nitie gik ma ka wapidho machiegni gi thidha to gin gi konyruok, nikech gin ok gidwar pur matut, bende ok gidwar pur maketho lo, mamiyo lo bedo mayom to donjo ei thidha. Gik machalo moringa, mago gin gik maber. To kata mana nduma ok rach kama kani ok opur lo mobedo mayom. Nitie yiende ma bende ok onego pidh machiegni gi thidha kata obedo ni iserito chik ma sirikal oketo. Achiel kuom yiendege miluongo ni eucalyptus, nikech mano en yien ma ywayo pi mang'eny kendo miyo thidha, pi manie thidha duono. Omiyo kaber to jopiny warit thidha mondo wabed mabor kode e yore mag pur. Nitie kuonde moket ma ji onego pure. Thidha en kama irito mondo wabed gi pi maler madonjo nyaka e nembewa,
to kendo mondo konywa wayud pi e yo mayot e kinde ma pi yudo tek kaka sani ma koro wan gi oro mowuok matekni. Ka ok watimo mano to wabiro bedo gi pek mar bedo gi pi, nikech kata wakunyo mana kisimbe e gwenge to gibiro duono mapiyo, nikech tebo mar pi mana awacho cha biro dhi piny, kae to koro sama tin iyudo ni pi nyalo yudore mana ndalo ma koth ng'eny, to sama koth onge to koro pi bende ok yudre. To e gwenge ma orit thidha kendo wapidho gik ma awacho marito thidha ka, to wabiro bedo gi pi moromo kinde duto. Daktari, kiwacho wach yiende mamodho pi, nitiere yien moro miluongo ni ndege. Gin yiende mage manego bed ni ipidhe thidhia? Mana kinyalo simo paro ma kamano. E wang' thidhia kendo machiegni gi thidhia to ok wanyal yie ni pidhe yiende, nikech mano asewacho mana ni machalo dundu to gi yiende madongo adongo e thidhia moko pidhi. Yiende madongo e thidhia moko pidhi go monego riti, to kendo ber yiende go machalo lungo en ni kong'adgi to giduogo giti kendgi, gin ok pidhgi mondo gidongi, gin kong'adgi matin to giduogo giti, kata ka ng'ato dhi owaro wiye matin noduo umogo wi ot. To chutho ok onego wayie mondo yiende opidh machiegni gi thidha, to nitie moko ma bende oseyud ni nyalo konyo, machalo moringa okrach, awuoye wacho dundu, ahinya yiende ma ok kel chandruok e yore mag ywayo pi. Waseyudo ni yien machalo gravelia en ober, nikech kata yor pur inyalo pidhe to bende odhi maber kaachiel gi cham manitie. To an pacha maiye tagombo ni wabed mabor gi weche mag pur, kik obed machiegni gi thidha. Sama waseyie mondo pur obed machiegni gi thidha, wabiro wito thidha. Kiselimo kata mana aluora ma Kisumu, ahinya ahinya e gwenge mago mong'ere kaka Dunga wetlands, bende apani thidhia bende konyo kata mana jo ohala. Iseneno kata jo ohala ma uso kombe mago mong'ere kaka togo. Akeni togo gi gin giti kende gi e thidhia koso nang'o? Mano bende apani en achiel kuom ber ma samoro jodak nyalo bedo godo. Mano en adier, kiwuotho midhi Dunga Mwalo ibiro yudo ka togo en otie tie kende tie nam kanyo. To yo mimede go mondo med bedo en ni kong'ade to loth kende. Koro nitie kaka Nyasaye nochweyo gik ma tiye e thidhia ni ok gin gik mipuro tipidho. Gin gik ma Nyasaye nosechano ni kanye ma nyaka gitiye mane dala manogonegi. Koro en ni dhano ng'adogi to weyo negi thuolo to giti. Ineno ka samo ng'ad togo to bang' ndalo matin oseloth. To ok inyal kawo ndege midhi pidhi ei thidhia kata okinyi tong'o to loth. Mane momiyo owacho ni gigo duto manolos ni nodag ei thidhia mondo kik wa interfere go wawe. Maduong' mana wacho en ka ng'ato nyalo wang'o lum motie ei thidhia, mano tim ma ok onego timre kata matin. Omiyo nyaka wang'ad guok kaka oganda Luo ni thidhia onego riti. Akeni ka iwacho wach mar jopiny tiayo kata mana mach e thidhia, ni nyiso ranyisi mano mar thidhia ma Ondago mantiere kar od bura ma Karachuonyo. Akeni kanyo to osekawe ang'o kaka odiochieng' mar dhialo kata mana mar hingo odiochieng' rito kuonde thidhia, odiochieng' manyoro. Akeni mano koro kawo okang' mane ne jopiny kata mana jodak? Watemo ahinya mondo wawuo kod jopiny. En thuolo maber nikech chik mar Kenya wacho ni mondo watim twak gi jopiny miluongo ni public participation. Nyoro mane gima sirikal mar county government ma Homa Bay nyotimo e dala mar Ondago, to bende nyo wajiwo ni ma nyaka tim kuonde duto. Ka jopiny oseng'eyo ber thidhia koro ok gibitimo gik ma wanenogo. To wach maduong' bende nyo wayudo ni Ondago no ji odonje iye. Ji odonjo mane en eka 4.5, to sani koro en mana eka 2 gi wiye. To gima ber ni kata jo sirikal morito weche mag chik nyo ni kanyo, kendo nyo wawuoyo kod jopiny ahinya, ma wageno ni twakno biro miyo konyruok obedi mondo joma medo sudore ka chopo ei kama ok onego gibede ma thidhna gini bedgo mabor.
Daktari selosa inyanya kaluore kod ber ten gima kare ka jopiny bende winjo ber mar mondo mi girit aluora mago mag thidhia mag kuonde dak ma bende gintiere. Kedi bende nitiere rach moro amora mar bedo gi thidhia e aluora? Rach manyo wawinjo kuom jopiny to an aparo ni jopiny mokelo rachno ne gin giwegi. Nyoge wacho ni ndalo koth thidhia pong' to dog chando gi e udi. Joma thidhia chande udi gin jomodhi modonje lowo mane ok mekgi. Kisungu wacho ni nature can be very stubborn to revenge. Nitie kaka ka ibukori ikedo gi thidhia mipuro ma thidhia odhi opong' makoro pi ma ok nyal donjo, obiro ng'ogo pigno oko. To sama ng'ogo pigno oko to in migedo machiegni gi thidhia in emibiro chulo nengono. Emomiyo joma ywak ni thidhia ka thidhia opong' to dog chando gi e udi, gine ni gin ema gidonjo ma gidonje lowo mar thidhia, gidhi gimayo thidhia lope. Nyo giwuoyo kuom weche mag thuonde. Thuonde ok nyal wuok e thidhia ni biro chando ng'ate dala kowene kamonego dagie. Thuol ka ok ochandro gi thidhia motia mach makoro wang' thidhia kama nyo odake gi kwe, to ok onyal bire dalani mondo chandi momak kata gwendi. Mano timore nyaka gi ogwang' gi le mamoko. Omiyo jopiny nyaka ng'e ni ka warito thidhia ma wadak mabor kod thidhia, to ok wanabed gi chandruok manyo awinjo ka jopiny temo wacho, nikech beyo mag thidhia oloyo rach manyo jopiny wacho. Aneno ka Junior Steve daktari penjo ni apenji. Aneno ma ok Junior Steve to wacho ni nine jatende jopuonj jatend kata na principal ne machon. Aneno Eric Ogola to wacho ni thidhia bende nyalo pidha mchele kaluore gi lowo ma entiere godo, pi bende entiere godo mabup. Ok wanyal yie mondo mchele pidhi e thidhia, kaka sewacho ni thidhia en kama waweyo ne pi, ni kodonjo kanyo to omiyo pi bedo maler. Omiyo ok wayie mondo gimiluongo ni pur moro amora, to ok wan kende. Chik mar Kenya ok oyie ni gimiluongo ni pur time e thidhia. Omiyo sa asaya ma japiny owuok modhi opur e thidhia, inyalo kauni ondamo mar chik kendo ibiro teri e doho kendo ibiro ng'adni bura. Omiyo kik jopiny tem puro e thidhia. Dr. Josh Oluka kaka jatend migao mar pi kod aluora e kaunti ma Homa Bay, chutho kata mana udi mantiere thidhia kata mana kopogre gi kaunti ma Homa Bay, wadaneno kata mana counties mamoko, wantiere Kisumu, Siaya, obed kata mana kaunti ma Migori, nitiere kata mana kapok ng'ato gedo samoro oja chiwne oboke, to oboke ma kama gichiwo kod sirikand kaunti mar mondo mi giged kanyo. Sano koro inyalo seyo japiny koso iseyo jal mano chiwo oboke? Abiro seyo japiny nikech japiny onego ng'e gima chik en. Ka japiny pok ogedo, owinjo beni oyudo gimiluongo ni NEMA report. Chik wacho ni nyaka tim gimiluongo ni impact assessment. Impact assessment ni en nonro ma itimo gi jo NEMA mondo giyud ni ng'ama dwa gedo kani bin dipo ni odwa gedo e thidhia kama chik odagi. Ibiro yudo ni kinde mathoth jomogede e thidhia kiluwo gi mos mondo gimi NEMA certificate mopuodho gi ni koro ginyalo gede thidhia, to gionge go nikech ging'ado yo makare, ok otimne gi approvals. Omiyo ng'ama dwa gedo wawacho ni achiel nyaka ikal e sirikal mar gwenge miluongo ni county government mondo gigi mag gedo gigoro giduto bed approved. Tachiel kuom gik minono kapok mano timore en ni idwaro ni to jonema bendo selimo kamidwa gede no magimi ondamo makare, magiyie na dier kamidwa gede ni inyalo gede, kata oyo kamidwa gede ni en kama kar thidha ma ok onego gedi. Ero kama na inya daktari nyaka rom gajo pod wadhi nyime gi twak ma bendo dhi gono nyime nyaka rom kanyo gimoro saa 2
gi nus mar okinyi. Par ni nyalo oronwa ote mano kokalo e lai magwa mag ote machuok 3-6-0 ni sumwa paro ni thidhia ini nene nade ere kaka inyalo rit thidhia ber mane ma thidhia kelo. Daktari bende osesumonwa pache kaluwore gi okang' ma kamano rach mane bende oselose ahinya kaluwore gi thuondi samoro madhi e udi to magi owacho ni kich oganda kata mana jodak rocho kuonde ma thidhia bende nitiere. Par ni wantiere achiel kachiel pono no kinne wang' jowi mari wantiere achiel kachiel mane mbui marwa mar Ramogi TV mantiere gi tik ma blue manyiso ni en certified mano e mbui marwa hie bende tudri koda mbui maga iyuda Sharon Ong'ao mago mbui maga duto te nyingen mana chiel. Kwa kamano daktari kapod wadhi nyime gi twak makama nitiere paro mopogore opogore aneno ka japiny bende penjo ni nang'o miyo niseyo japiny ma bende koro dwa gede thidhia nang'o miyo ok isejal ma bende ochiwo ne oboke makamano migepe kata mana sirikand kaunti to ok daki senang'o. Erokamano okabiseyo ng'amo chiwo boke nikech chik mar Kenya nitie. Wakwayo ni jopiny mondo som chik mondo ka ng'ama miye oboke no miye gima ok ni kare to kata en owuon onyalo kwedo monyise ni ka in jatich sirikal to waneno ka ok itiye yo makare nikech joluo wacho ni chiro ka chiro be nyaka bed gi janeko. Omiyo wanyalo bedo gi janeko achiel ma en ok one ngima mar generation mabiro kata tieng' mabiro sama koro ketho wach thidha. Omano emomiyo kawuono ni akwayo jopiny ni rito thidha ok en tich sirikal kende, en tich jopiny duto nikech wakonyo tieng' mabiro ka wasekalo wang'iyo igni 100 kata mokalo kanyo mondo kata nyikwewa chieng' moro yud alwora maber maginyalo daki. Omiyo japiny ma oyudo jatich sirikal ka omiye gima ok ni kare in kod thuolo makende mondo iteri jatich sirikal no ne jogo motelo ne chike mondo en bende tere doho nikech tiyo maber dwaro ji duto. Omiyo akwayo jopiny ni komiyi approval ni mondo igedi e thidhia ng'e kawuono ni mano ok en chik mar jo Kenya. Omiyo kik iyie gima kamano kendo ng'ama timo ni mano ne gikwede kendo gi yo motegno chutho to kaber to wachno iter ne jonema nikech jonema miluongo ni National Environmental Management Authority ni kod teko mar dhi kuom public prosecutor, director of public prosecutor mondo ng'ama kamano tere do. Daktari Josh wach machak mwinjo kendo ahinya kaluwore gi lop thidhia. Lob thidhia en mar ng'a nikech kata mne kinde mosekalo kineno kata mana kaunti ma Siaya kuonde mopogore opogore jopiny bende jakedo ni omagi low mar thidhia en ng'a. Iseneno kata mana chiedh nade ma bende luoro lop thidhia mayala mantiere kaunti ma Siaya. Lop thidhia en mar piny owacho. Lop thidhia ng'ato ok nyalo wacho ni mare. Lop thidhia orit kod chik mar Kenya. Omiyo ng'ato ok nyal chiwo kawuono to wacho ni lop thidhia en mara. Nitie chike morito lope duto mag thidhia. Omiyo adwa ni mondo nyikwa Ramogi Ajwang' ong'e kawuono ni gionge kod teko mar donjo e lop thidhia. Sirikal ema nigi teko kokalo e buch twak mar parliament mondo olok chik malop thidhia mobedo gazetted nyalo bedo degazetted kaka nyo wacho nondago thidhia mondago notimne gazetment higa 1997. Koro teko makamano ni mane od bura ka jopiny neno ni gidwa donje lop thidhia jod bura nyaka bi maging'e magikal chik mayie ni koro inyalo tiye thidhia to kuom sani to lop thidhia duto moseketie e gazet mar Kenya koro sirikal ema rito. To chutho kata mana lobe makamagi no ka lobe mamoko ma bende chiegni gi thidhia samoro gin lop oganda ka koro lope samoro chiegni gi thidhia nitiere kata mana moko makadho nyaka thidhia mano koro japiny wacho ne mar sirikal.
chik wacho ni ka thidhia ni e gweng' to mana kaka wacho sama chako wuoyo, japiny madwa tiyo gi lope machiegni gi thidhia nitie okang' modhiye, opimo ni to thidhia ni lachne romo nadi. Kaka wacho ni kapo ni thidhia lachne romo okang' 14, to ng'ama dwa tiye lope goyo okang' 14 ni nyadiriyo, manyiso ni ikwano kama thidhia ogikie, tikwano okang' 28 kore kichako tiye lopi loka koni gi loka kocha. Thuolo mar okang' 28 ka en thidhia ma en okang' 14 ok oyiene japiny tiye, mani luongo ni riparian land gi dho jowagunda. Koro chik mar sirikal, nitie chik mar Kenya ma ok oyiene japiny moro amora tiyo gi lo machalo kamano. Daktari bende motelo ni chien kanwa losa ahinya nyako tenre kod ber mar thidhia. Ni wacho ni thidhia bende inyalo ti godo kaka kuonde limbe. Ang'e ni kaunti ma Homa Bay okanu chako tich mano bang' yiero mar higa mokalo. Dweche to osedhi, dawach ni dweche osedhi kata mana maromo 3 kaba tok yiero mar higa mokalo. Lakini untiere gi chenro mane kaka jatend migawo mochung' ne pi kod alwora e kaunti ma Homa Bay mar rito thidhia mantiere alwora e kaunti ma Homa Bay mar kelo ber ne oganda kanyakla kod kelo ber ne sirikand kaunti ma Homa Bay. Ok ni irita odiochieng' ma bende dhi al odiochieng' thidhia oka okenge makamagi midhiero makamagi mienje. Erokamano ahinya. E sirikal mar moluor Gladys Wanga ma gavana ma Homa Bay, mang'eny mosetim e yore mag rito thidhia. Kendo adwa wacho nachiel machalo gweng' mar Simbi Nyaima, sani koridwa ger kendo chiel e yo makende mondo bed kama nyalo kelo welo, kendo nitie sigana mang'eny ma wadwa ni mondo walosi koluwore gi mano, mondo jogo mabiro kata tieng' mabiro bang'wa nong'e gima Simbi Nyaima notimo. Machielo, sirikal mar Homa Bay County osechiwo pesa ma ok tin ne milion 3 ne ward ka ward mibiro ritgo kuonde mag pi machalo spring protection, to kendo miyo jopiny obed gi pi. To ma biro bet kamano higa ka higa kuom higni 5 mabiro kaluwore gi dongruok ma sirikal ma Homa Bay oseketo kare kotelne gi moluor Gladys Wanga. Omiyo achako kanyiso ni maduong' makoro watimo en ni nitie jotich mag sirikal mar county government ma Homa Bay motere gwenge ka gwenge mondo gine ni kuonde mag pi kata kuonde mag thidhna go riti. To bende wan gi jotelo mag kuonde mag pi matiyo kanyakla gi jotelo mag kuonde mag ler mondo gine ni kuonde mag thidhia go oriti. To maduong' ni wawuotho e gwenge kendo wawuoyo gi jopiny, nikech kata watim magi duto to ka jopiny ok obedo gi paro molokore mi ging'e ni kor lwasi chandore nikech waketho kuonde mag pi mag thidhia, to tijwa biro bedo kayiem nono. Omiyo sirikal mar kaunti mar Homa Bay osetemo mondo mi ogo twak kod jopiny, kendo wajiwo mani bende sirikal mamalo miluongo ni national government kotelnegi gi provincial administration machalo chiefe magwa gi assistant chiefe magwa, kinde duto muromo gi jopiny dagomb kwayou ni un bende ukonywa tich mondo jopiny oyie gi rit thidhia, nikech duto wanyalo timo mana ka wagoyo mbaka, watwak kendo wapuonjore e yore mabeyo mag rito thidhia. To bende anyalo kwayo jopuonj ma bende winjo duonda okinyi ma kawuono, nikech abedo japuonj kuom higni mang'eny to ahinya mar sekondar, ni mondo gipuonj nyithindo beyo mag rito thidhia. Skundewa mag kor gwenge kaachiel gi skundewa mag primary, en gima yot mondo wanyis nyithindo beyo mag rito thidhia, to ka gidok pacho to mane mbaka ma bende gigoyo ne jonyuolgi, to ka gigoyo ne jonyuolgi mbakano to wach mar rito thidhia bichopo ne ji duto, kendo wabiro bedo gi gwenge mabeyo ma oritie thidhia. Daktari ng'eni sa bende oseringo mapiyo kaka mana pok watieko twak ma bende wayudo kata mana wach ni mogik. Nitiere janeno marwa mong'ere kaka Lucy Okech
Manyisa ni apenji ni what is considered thidhia? Thidhia ni nyalo bedo oche, nyalo bedo dago, koso thidhia ni te nango. Mana kinyalo ng'iso jopiny hie. Thidhia en kama pi nitie, onyalo bedo pi maringo, onyalo bedo pi mogudore, to en pi manitie ma ok ni ng'ato kunyo, to en pi ma Nyasaye noloso, kendo ibiro yudo ka kinde duto nitie lum motie wiye. Kuonde mwanene thothne en swamp, kisungu luongo ni swampy areas, kata spring areas bende. Kuonde ma pi nitie kendo pi ringe, onyalo bedo pi maringo nyaka kata bwo lot, ibiro neno ka kuonde morit maber machalo thidhia, kichung' kama tineno ka en kama ber, ma iwe mana ni en osiko ng'ich pile kata ka piny otuo. Ng'amo wuotho modhi Kisumo kiringe tie nam kichomo Dunga mwalo, ena thidhia nyaka ichop Dunga, kendo en kama ber neno, to en kod gik mabeyo machalo kata rao gini korit maber. Thidhia mane dho nam, nyithindo nyalo neno rao ma ging'e ni macha e gima iluongo ni rao, omiyo kuonde mag pigego ema waluongo ni thidhia. Nikichanno ka sa osemayo wang'wa dakika 6 tok sa 2 mar okinyi. Wachni mogik watieko chenro ahinya nyaka luore gi thuond wachwa mar rito kuonde mag thidhia. Debe dango? Erokamano ahinya, akwayo jothurwa ni pi en ngima, kendo gweng' maonge pi ji ok nyal dongore. Mine mang'eny wuotho mabor kamanyo pi, emomiyo sirikal mar Homa Bay kod rieko mar gavana mar Homa Bay osetemo ni kuonde mathoth mondo oterie weche mag pi. Koro thidhia en achiel kuom pige manie gwenge ma ka Rito, to bro miyo mine ok nowuoth mabor kamanyo pi, nikech wuone to samoro wuogo okinyi bende ok ang'e nadi mating'o pi. Joma neno gi na mine machandre ka omo pi. Koro akwayo ni mondo warit thidhia. Achiel, thidhia no be bro konyo dhok ma wan go. Ji ni kod jamni e mieregi, to jamni gi be nyaka ti kod pi, to pigego gibiro mana yudo ko okalo kuom thidhia. Kendo ber thidhia ni ndalo ma piny otuo to pod onyalo chiwo chiemo makata samoro dhok bende nyalo chamo. To thidhia ni kod gik mabeyo e iye machalo nyaka chiemo manasewacho ka. Omiyo ka ok warito thidhia jodalawa, to machiegni wabiro bedo ni wan bende koro wan gi piny motuo, kendo pogowa gi gwenge machalo Garissa gi Mandera gini kata mana Kitui, kuonde ma piny otuoe ok nobedi. Omiyo wan e gwenge mabeyo, nyikwa Ramogi Ajwang' watem mondo warit gwengewa ka waumo ka warito thidhia ma nie gwengewa. Kama kendo bed tich ma ji duto dwani mondo riti, kik wawach ni sirikal timang'o kuom ma. Thidhia konyo ji duto, ok en sirikal kende, bende jopiny sirikal, nikech gin ema giyiero sirikal mabedo e teko. Omiyo wakwayo jopiny duto ni warituru thidhia. Erokamano. Erokamano ahinya Dr. Joash Oluaguni, erokamano kuom yudo thuolo mar loso kod onage. Ahinya puonj makare ma bende ichiwo ne oganda okinyi makawuono. Erokamano ahinya nyakwa Ramogi Ajwang'. Mano na Dr. Joash Olo, jatend migawo mochung' ne pi kod alwora e kaunti ma Homa Bay. Okinyi makawuono en puonj makare ma bende osomonwa kaluwore kod yore ma bende wanyalo rito thidhia. Kinja piny